katiba dwaro and kaka wan ka jopiny ne wawacho ni wadwaro gik ma rieyo weche mondo japiny bende nyalo bet ni neno ni sirkal tiyo kaka katiba dwaro. Mano bende nyiso niya, ang'o mi en mana jok mantiere gi iluongo gi dho ngere ni political clout nikech gin gisirre gi sirkal ma boyudo mondo ipuodhogi kamano nikech gin gi teko ei sirkal. To japiny ma kata kowach ni jakuo gweno, ang'o mi jakuo gweno kata kawarango ni cattle dip chair ok onyal bet nikech iwacho ni en jakuo ama timbege yombre ama timbege en kamano. Koro mano nyiso ni nitiere kaka imenyo ja ng'ama nitiere e telo mamalo mopogre gi ng'ama nitiere e telo mapiny to en chik achiel. Koro mago emonego bed ni nego warang kabisa nikech bomiyo koro waketo gimoro miluongo gi dho ngere ni precedent. Waketo ni mano e yo mwaboluwo nyaka chieng' kok watang'. Kaduogo kori korka kori Wycliffe Nyafwanga ka wantiere kodi e studio kae. Wachni mar chapter 6 kata pen chike mar auchiel.